Ago erokamano ni Nyasaye kendo mochako timona thuolo machielo mondo achak ayudre e studio mar Lolwe gokinyi masani kendo achak asom ndiko kendo apuonj kuom wach mondiki e muma kendo walam Nyasaye kod joneno duto te mosebedo piny sani mondo owinj kendo wapuonjrego e wach manade ma Nyasaye miya gokinyi ma kawuono. Nyasaye osetimo maber mochako miya thuolo mondo achak anwang're e studio ka gi Jumapili sani. Mano emomiyo agone erokamano nikech ojang'wono. In be ang'e ni nyaka ne piny oru isewinjo wach Nyasaye kokalo e studio ka. Isewinjo wende mag pak kod puonj kendo ang'e ni isegwedhori mang'eny. Mano emomiyo ago erokamano ni Nyasaye ma an bende omiya thuolo matin ni mondo achak ayudre e studio ka. E thuolo ma an go ka akwayi in janeno mondo ibed piny ilosie winjoni gokinyi ni mondo mi wasom kodi e ndiko, wapuonjre wach Nyasaye mangima, bang'e walamane kodi Nyasaye katieko. Nikech Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo, ka ng'ato ochiko ite mondo owinj wach, to wach nyaka tim gima odwaro e ngimane. Mano emomiyo kata kapo ni in gi tijeni moko mitimo e odi kanyo kata idwa wuok, ang'e ni en Jumapili, seche moko iseikori idwa ni idhi ilem, to kaw thuolo matin ma Nyasaye omiya ni mondo ibedie piny, wapuonjre wach ma nasom sani, bang'e walam kodi Nyasaye. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Nyasaye otimona ng'wono kendo sani mondo achak ayud thuolo e studio mar Lolwe ka kendo mondo wapuonjre kuom wach adwaro mondo asom. Adwa ni mondo iel koda muma mar Ayubu ang'wen kwan matindo tindo aboro. Kanyo ema nitie wach madwaro ni mondo asom gokinyi ma sani Ayub ang'wen matindo aboro. Muma wacho kama, Aseneno joma puro richo kendo chwoyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Nyasaye tiekogi gi mirimbe mager mana ka gima yamb ahiti ema ogoyo molalogi nono. Mano e muma masomo gokinyi sani, asomi Ayub ang'wen matindo tindo aboro kod ochiko. Muma wacho ka Ayubu wuoyo ni aseneno ji, ni ji mapuro richo kendo machuoyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Kawuono wawuoyo kuom wach mokelo makelo chandruok kata makelo tho kata mokelo pek ne piny kata momiyo miere mang'eny onge ber manie igi kendo onge dongo. Nikech nitie miere mang'eny ma kidonjo tiyudo ka dongo onge e dala. Dongo nyalo bet ni onge e yore mopogore opogore. Nitie dala madongo ma jachien odagi ni ng'ato ok dongi en yor yuto mar mwandu. Ma kata kidonjo e dalano tiyudo ka nitie gimoketo ji ma ji odak e maisha machal. Onge ng'ama dak e maisha moyombo jowadgi. Nitie gima oketo ji e level achiel, bed ni isomo kata ok isomo, iduong' kata inyathi. Gino ketwe e level achiel. Miere moko kidonjo tiyudo ka gin miere ma jachien ok oyie ne ng'ato mondo odag mane lwar. Idongo higni matin to ngimani oselal. Gin miere ma kichako luwo mos tiyudo ni joma nie dalano thothgi opidh ka gin kiye. Ka janyuol osenyuolo nyithindo to nitie higni jachien noketo ni ok ikal. To as onegi to nyithindi dong' kiye, nyithind nyithindi be nodong' kiye kamano kamano. Gimokelo gino ema dwa nawuoye sani. Wan gi moko ma kidonjo tiwinjo ni nyiri ma dalano ok dhiga tedo. Kendo kiluwo tiende to iwacho ni ka ng'ane nyigo ok tedga. Tinya yudo ka en gima omako anyuola maduong' ma iwacho ni remb joka ng'ane ok kendga. Mano gimomiyo kata nyako konyuol dala kanyo to janyuol onge gi geno kuom nyare. Nikech ong'eyo ni onyuolo ng'at mok nokonye. Nikech nitie gimoro momako jodala kanyo mamiyo nyiri kata nyako jaber to ok notedi. Kendo nitie miere moko ma kidonjo tiyudo ka nyaka ikie ng'at ma msumba ma dhako tamo dak go. Onyalo kendo to mon weye mokwan mon mool mowe ma gikone to otho koonge dhako. Mano gima timo ji e dalano. Kendo en gima nyalo bedo ni osetimo ji mang'eny ma kata in ma koro inena gokinyi sani kigo picha ni mos To bedo ni kata baba ni monyuoli be nyoyi ka msumba. Ka mamau noringo monoweu kudak kod wuonu ka gir dala noriembe. Koro gimokelo chandruok bila gi emodo napuonj sani mondo ka in janeno na in kod winjo makare tibiro fwenyo wachno mondo mi anyisi gima nyalo goli e wachno. O Muma wacho ni aseneno joma puro richo kendo matimo timbe ma kamago ka giyudo mana chandruok, ber onge. Tiende ni gima kelo pek kata chandruok e miere kata e ngima ng'ato, chakruok mar chandruok en richo. To richo itimo gi tielo mopogore opogore. Nitie richo ma ndiko wache muma mar ywagruok mar Jeremia ni kwerewa noketho to gionge koro to wan mwadong' ema oseng'adnwa bura kuom timbegi mamono. Tiend richo mane kwar otimo ema koro dong' ka sando nyikwayo. Seche moko nonego ng'ato ma remb ng'ano noywak matek e lowo konege. Koro sama remo ne ywak e rakach ka kwaro kama nonege to nyithindo gi nyikwayo ma dalano ema chandruogno dong' go. Mano emomiyo inya yudo ka seche moko kiluwo history momiyo nyi dala ok dhi tedo to iwinjo ni seche moko kwaro mon dala nonego mgogo moro kaka onego kendi. Ma mgogo no notho ma ok odhi tedo. To rembe noywak matek e gundano pod oywak nyaka sani kech gi remo ok thoga. To sama remo ni nochwer e lowo nodong' kaka kuong' kata chandruok momako dala. Momiyo nyiri temo nyuole remono, remo cha ochung' e nyime ne ok onyal dhi tedo. Mano omiyo kata nyiri mosomo mathoth okwamo ma onge chuo. Kendo nyaka jok modak maber ma piny oluoro moko tedo otamo. Gino en gima omako piny ma kata jok ma ji oluoro miluongo ni waheshimiwa gi thothgi tedo otamo gikia gima omiyo mano timore. Giparo ni seche moko en riekogi. Kata kamano kiluwo gundgi kama oaye seche moko ibedo nitie gima noa piny ni nyako ok kendi. Koro pesa to in go, nying be in go maduong' lakini dichuo magolni wichkuot otamore. Mano gima ibe ing'e ni timi. Wach ma inyiewo dichuo mondo dichuo mabedo kodi in ng'ama inyiewo. Nikech jachiend dalau odagi nok kendi. Kiluwo gima okelo chandruogno, awacho ni adier, kata kidhi ipenjo jodongo machon to biro leroni ni gundeu kanyo. Nitie gima notimre chien mane wang'e ni ka ng'ane ok nyal dhigo maber. To mae gima ochung' e nyimi. Mane ing'e ni gima pesa ni ok nyal goli e lwete. Kendo riekoni mar skul kata luongi profesa ok nyal golo e lwet gima awachoni. Nikech mae to koro gima oa piny kendo en kum ma Nyasaye mokelo kokalo kuom gima ne kwaro otimo kata wuoro notimo. Kendo mae nyalo timre miyudo ka nyar ng'ato kata otem nodag kod dichuo Ochako dak kod mor to otieko kod ywak. Ka onge mor moyudo e dak, nikech nitie gima odagi e gundgi. Ni nyako ok ted madag kod kwe. To mae gima onego winjre ne ng'ato sani gokinyi nikech kiyalo warruok ma Yesu nokelo to ji mang'eny paro ni wuoyo kodgi mondo gidonj e dinde moko. Warruok gi din opogre kabisa. Ma en piwa wach Nyasaye miwaro ng'ato igolo richo to Yesu timo ne ng'wono. Nikech richo tielogi opogre. Kaka kwano nondiki ni kwere noketho to koro gionge. To richo mar kwaru manotimo nyalo miyo jachiende sandi. Be mae momiyo joma ng'eny moko be yudo ka nitie remo moro miwinjo ni derruok nga kanyo. Ma kata ka in dhako itedo ni wuod ng'ato to wach matin koyudi kode kata ka chwanyruok matin obet e ot to iwinjo mana kosiko ni abiro derani. To adier owuoyo ni ka mirima omake koywak, manyiso ni gino ni e chunye obiro dere adier. Nikech mano gir rembgi ma kiluwo to ibiro nitie ng'at moro mane odere e rembgi chon, ma rembe nodhi e lowo kokalo kuom derruok. To mae jachien modong' komako ji e remo ni ma ng'ato iyudo ka ng'ato nyaka dere e dalano. Manyaka ibiro winjo ni kwaro moro nodere, dayo moro nodere, mgogo moro nodere, in be chuny derruok no wuoyo kodi. Ma kata ka en dichuo, kata mana ka chandruok onwang'e ni kata onge pesa, to koneno en ochandre kabisa monego otho. Mano gima odak e chunye. Mano gima seche moko iluwo tibedo ni oa mabor osiepa. Kata iparo ni riek kiyalo wach Nyasaye tichayo, gino otami bende ok inyal wuok e lwete. To be magi emomiyo inyalo ga warruok nikech Muma wacho ni kar chakruok wach ne nitie. Tiende kar chakruok mar chandruok ma dalauno Nyasaye ne nitie. Kendo ong'eyo chanzo mar gik matimorego te kod gik ma nokelogi. To en kende ema en gi solution mar chandruogno. Nikech gima digoli kanyo onge unless ni Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye ema irwako kaka Ruoth kendo Jawar e ngimani mondo ogoli e richo. Kata obed richo mar wuoro ma miere moko nolarie lowo ma chuny laro lowo nodong' ma kata sama pod piny olony sani yudo ka pod jomoko osiki laro lowo ma jomoko otho nyaka juoke mondo neg jomoko nikech gidwaro lowo. En gima iyudo ka miere moko sigo mako ji ma ji ok wuo to ji ok chom chiem kamoro achiel nikech chuny laro lowo odonjo. En sigu modhi ma nyaka nyithindo matindo ma pod yako ochako dongo oseng'e ni gi joka ng'ane wadwaro mondo wama lowo. Kech mano gima no aka kwaro chien ma kwaro mo nomago jodala gi lowo mamoko nonego gi bilo. Moko nong'iyonwa koche monego mondo lowo odong'ne. To mano gima nyalo dong' kod ng'ato niyud ka in be chunyi nodhi kodi. Muma wacho Naseneno joma puro richo kendo machuoyo timbe maricho ka kayo mana gik ma kamago. To en gik ma nochuo kanye ma sani nyikwayo kayo. Muma wacho ni gino michuoyo gino mibiro kayo. Okinyi kawuoyo to ne giwinja kendo ne ginene maber ahinya gima timi. Midogi chunyi ma imacho ni gini asetemo to tamo wang'a. Adong' ka onge mor manene dak mara kata e ngimana. Asetemo gi rieko nok dhi. Kata mana nitie chwo moko ma en aena ng'at maber ma be onge wach bende ong'ama kare to dak gi dhako tamore. Gima riemboni ga mon no ok ibi ng'eye kata item gi ujusi mari otami. To nitie seche moko gundeu kanyo nitie ng'at ma noriemb chiege motho ka msumba. To rembe nochwer e lowo omiyo remo noywak penjo ni en be ne onego obed gi dhako. To kwi mane kwaro otimo kata mane wuoro otimo richono ema tiyo biro omaki. Ochwanyi gi dhako ma kata gimularo onge to kiduogo iyudo kofundo moa. Ochido chuny dhako kodi ma kata kiwe dhako kitimo ni kila kitu ki tich godhiambo iyudo kofundo dhi. Tami nang'o mariembo na mon? Kara gir dalau nitie manopidhi. To kinyi awuoyo kuom Yesu wuod Nyasaye. Jal man gi teko gi nyalo gi loch manyalo golo gima otamo ajuoke golo motamo riekoni kod sombi momiyo iwuotho kikwano lweti to ing'ama lich ma ji oluoro gima tami e nindo omiyo inindo kiparori momiyo kata chiemo tami koket chiemo e mesa nikech gima timi wuoyo kodi mano gima okalo pesa manie bank okalo gari mochung' e dhoot mar Mercedes kendo jachien nyalo chieni ma kata ocho manie gate kata ipidho guogi mager ma ng'ato ok donj e odi Omera kata bundo oriti e dhoot miyudo ka in gi bodyguard ma kiwuok to moro nie toki to moro nie mbeleni. Nitie gima omumo bodyguard go matimi. Gima oloki dhako bunde ok nyal golo. Mano kata iwuotho gi bunde ariyo e nungoni to loyi aloya. Nikech en gir dalau modakie remo. En ng'ama nyalo tieke en mana Yesu mayalo. En kende ema en gi teko mar pudho gima otamo rieko mar dhano. To gima okelo gini ema wuoye en richo mane otimore kata ma in iwuon nitimo. Kech moko be notimo timbe moko maricho. Mon konyruok mar ngimani. Gimomiyo in isomo to ji yudo tich in ok inyal nwang'o. Nyaka joma ihingo gi grade mar skul. Somo ma tiyo ma in ema idhi kwagi ka gikonyi. To ing'at monego oti tich makare kendo onego idag ngima mamiyo nying Nyasaye duong'. Tie kidong sombi no ka ng'ama ok odhi e skul. Ma nyaka ja klas ang'wen dak maber moloyi gi somo ma in go. Iparo nang'o matimi? Nitie gima ochung' e nyimi motami nwang'o tich. Mano gima otamo ajuoga minenoga kidhi nyime ni mondo mi yadh tichno. Kech ajuoga midhiga ire mowuondiga ni gi yath mar tichno en mokwongo ema odak e maisha marach mogik. En ema jachien odinone moloyi. To nitie Nyasaye mane ochweyi, mong'eyo gima nokelo chandruok e rembu, momiyo ji dhi manyo duogo gi lwetgi nono e dala. Yesu Nyasaye nokiyie kuome gokinyi sani mi yie kuom Yesu ja Nazareth. Nikech Muma wacho niya, ng'ama oyie kuome wiye ok nokuodi. En Nyasaye mok kuod wi joma oyie kuome. To obiro lochoni kata sani. Dhako kata iseywak higni mathoth mise ol gi dak. Chunyi nyisi mondo idar iwe dichwo iweye nikech gik matimre ni romo chunyi. Nitie Nyasaye minyalo yie kuome gokinyi sama yaleni, manyalo chung'ni e lweny, manyalo lochoni. En onyalo mako lweti kata wasigo dagi. Ang'eyo kaka otiyo, gima tame be onge. Kata obed gir kwaro ma kama nokendie, igori e masira mok mari. Sama okendi to kidonjo e dalano we ka chandruok man onge kuomi onwang'i. Jachien sandi adier, ionge mor minene dak. Nitie Nyasaye mwane nyime mayalo wachni gokinyi sani. Jal man gi teko manyalo mako lweti, manya chungo gima timindo, kendo nya duokoni geno. Nyasachwano, awinjo ka en kodwa ka. Kata ka mibetie odi kanyo en gi teko mar konyi. In ema chok gik matimi te timak e lweti. Wach Ruoth kiwuoyo kuom gik mokelo chandruok to asefwenyo. Ni kata wuondora ka ywak to gima timo asefwenyo no akama kia. En na timbe wegena gi kwerena go maga mana atimo. Emiyo chino donjana go mondo osand kod ngimana. To kawuono Nyasaye ma jang'wono adwa ni mondo itim ni chunya ng'wono. Mondo iresa e lwet jasigu moa piny mondo okuod wiya. Mondo imak lweta mondo ikelna geno. Awuoyo kuom Nyasach warruok ma dhako kata dichwo nyalo yie kuome ka weche tek kode. Nyasaye ma ng'ato nyalo walo ka koro inyiere. Kata piny goni siboi, ji neni ng'at mokwamo ma onge ber manyalo neno. Nitie Nyasaye mayalo sani gokinyi, ma kiyie kuome nyalo lochoni. Muma wacho, aseneno ji ni joma puro richo kendo chuoyo gi timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Omer ikayo timni, ikayo gik ma in ema nipidho. Jaduong' dalani ma koro okethore, momiyo koro yawuoti minyuolo lokre sum manegi. Inyuolo jolar kodi lowo gi jokwal giki ka use kor gweng'. Yawuoyi michandori kipuonjo obedo ni asara lilo. Iwuoyo kendi kikwano lweti ka ng'ama ok nonyuol. Jachien okeyo dalani. Gima okelo wachno seche moko ing'eyo. Nyathi kimirwa mono thiri rembu ema olokre gi chandruok chandruok ma koro go dalani. To nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo thang'o ne lwete. Mong'ise Ruoth ayiena jaricho wena mondo ikecha tikech dalana. Kata jachien no wuoyo dala moketho. Ma dala ma simba onego bed e bunge moyugno kama onego gerie simba. Kichwa nigi miere ma wuoyo ok ged e dala. Kopango nodhi gedo to kisran ema nwang'e. Miyudo ka miere moko kata simba onge to yawuoyi to nitie. Kawuono anyalo wach man gi teko manyalo pudho gima timi e ngimani. Gima Muma wacho ni ng'at manochuoyo gima rach nyaka kaka gik maricho. Koro gik mineno matimre nigo gin agina gik ma in ema nichuoyo kata ma wuonu ema nochuoyo kata minu kata dau kata kwaru. To Yesu oikore mar wari. Gimomiyo iyalo warruok ok ni mondo ng'ato oyud din maber ma dolemie, to ng'ato oyud Yesu manyalo wene richo mokelo chandruok ne ngimane. Mano emomiyo iyalo warruok. Koro inyalo yie chunyi ma iye mach adier, nitie gima aneno katima. To gini asetemo gi riekona mag pacha otamore. Kiwacho ni Yesu nyalo wara, magola e jela ni to kawuono onego Yesu wara. To japuonj oikore kata okinyi sama yaleni. Nikech gik mokelo chandruok mamiyo wawuotho kwaonge ber gin mana timbe mane otimore. Richo wawegi gi richo mag jonyuolwa, gi richo mag anyuola. To magi gik momiyo piny ni kod kuyo. Kata kineno ka piny otuo oro rieny, ng'e ni nitie gima piny otimo e nyim Nyasaye. Omiyo Nyasaye omiyo koth ok nyal chwe ne piny. Ka joma piny odok chien mononre ma gidok e nyim Nyasaye mondo gilam Nyasaye kaka ondikie Muma, mondo gikwa Nyasaye ng'wono, to Nyasaye changa changa piny. Mine ka gik mabeyo ema chako timore. To ka mano onge to kum kod chwat ema nie piny. Kata mana miere mang'eny kum gi chwat goyogi nikech gitimo gik maricho gitamre repent. Gitamre we richogi. Okinyi ni kang' iwinja tang' nwalem kodi. Gimomiyo inyieri kinde mon weteni nitie. Lakini Nyasaye nitie manyalo goli e gino. Nikech ong'eyo secret te ma Satan sandigo kod kama jachien omako go bura. To en kende ema en gi teko mar weni richo mokelo chandruok. Mana kiyie mondo wari. Ji mang'eny dwa nolamnegi. Kendo ji dwaro nano lamna, lamna, lamna. Lamo ber, lakini ok onyal goli e chandruok momaki. Gima nyalo miyo chandruok weyi en yie kuom Yesu mondo wari, mondo oweni richo momaki momiyo ichandori, richo moketho dalau, richo momiyo miere mang'eny higa ka higa nyaka ikie ng'ama igeno. Nitie gima oa piny machamo dala. Ka inyalo fwenyo Yesu muyalo, miyie kuom Yesu mondo wari, japuonj nyalo timoni ng'wono kendo onyalo lochoni, mibed ng'ato maneno ber kendo ineno kwe. Muma wacho Aseneno ni joma puro richo kendo chuyo timbe maricho kayo mana gik ma kamago. Nyasaye tiekogi gi mirimbe mager. Tiende ni sama ng'ato otimo marach, mirimb Nyasaye ni kode. Jal mo ondikie Muma ni kitimo maber itimo ni in, kitimo marach be itimo mana ni in iwuon. Jaduong' sama ithiro kowadu iparo ni riek kendo ineno ka gima ng'ama lich ahinya, ipakri gi nyinge madongo dongo, lakini gima itimo itimo mana ni in iwuon. Kizungu wacho ni what goes round comes round. Kaka ineno kithiro ka ng'ato no, ibed ni ibiro thirno. Kendo jogi mithiro ni ji mondo piny odong' nigi go, biro bedo jomoran ma onge geno kuomgi. Kidwaro tony, yie kuom Yesu mondo iweri gik maricho mitimo. Kendo okaw Yesu mondo owari. Moko osenego nyaka nyithi kiye mothiro nyithi kiye. Seche moko owadu notho to we nyithinde e dala. Monego in ema ichungo kendo ikony kar owadu mondo owuogi. To in ema ilokri jasik nyithind owadu makiye. Mi moko irano, moko itamo nyaka dhi e skul. Moko ima nyaka mondo ma wuon-gi nowengi mondo okonygi. To Muma wacho ni Nyasaye en Nyasach mond liete kod nyithi kiye. Dala mithire mond liete tithire nyithind kiye, onge dongo. Kata iparo ni riek jaduong' chieng' ni ne kapod ingima kapok itho ka gik mane itimo duogo ni in iwuon. To kinyi ni wayalo Yesu manyalo weni. Onge richo ma Yesu ok nyal wene ng'ato kata isetimo marach machal nade. Inyalo yie chunyi mondo Ruoth oweni richone, onyalo weni. Mi pok otimo ne ng'wono molochoni mochako chungi. Onge gima nyalo tamo Yesu timo. To mana ka ng'ato nonre moyie chunye ko iweyo dhok teko kod miriambo tiwacho ni adier an to ang'ama rach ma Yesu kende ema nyalo wara. Tikaw warruok mondo ikony dalani. Kech kinsomo muma kata nitie ruoth moro Ahab ne ng'ama lich ahinya gi Jezebel machiege. Ne en president mar piny, ng'at moluor kabisa. To timbe ma notimo gi Jezebel chiege notieko dalane. Ma chieng' moro gima Naboth puodho ma ginego Naboth ma remb Naboth ochwer e barabara. Wach momiyo janabi nowuoyo kode mong'ise ni kama guogi nonang'e remb Naboth imibe guogi nonang'ie rembi. Nomiyo ruoth otho ka guok adier kech tim ma notimo. To thone no ok ogik kuome kende, nodhi nyaka kuom nyithinde gi nyikwaye. Koro gima ng'ato timo nolandre nyaka kuom nyikwaye ma innocent. To Yesu pod nyalo wari. Kata isebari timbe machal nade, Yesu pod nyalo wari. Ineno chode michodo ne dichuo ma ok giri. Ma e gir rambu monego ji yorno. Ki iluwo mos tibo kata tho mane onego baba ne ne mana chode. Tibe gini odonjo kuomi ma kata dhako midago tiyo kine ka chiegi. Pachi obaro mineno mana mon ma oko. Iwe nyaka nyithindi gi chiegi e ot, in ibayo oko. Iwe ni chamo gara, kiega ni ura madalo wi momaki. Kawuono adwa lamo ni Nyasaye, kinyalo yie mineno di richo to semba richo chomo koda liel. Mondo iyie kuom Yesu badwa lamo kodi sani. Japuonj dhi timoni maber. Ng'ato ang'ata mobet piny manena sani, adwa ni inwang' yie nikech adwa nalam kodi. Gima adwa ni itim en ni yie kuom Yesu kata nosewari. Tineno ka nitie lal moro moduogo e ngimani ma chunyi nodok chien. Adwa ni ichak iluong Yesu nikech Yesu kende e yo, e adiera kendo e ngima. En kende monyalo tony kodi e piny momerni. Kata ne pok owari tinena sani tiwinjo ka weche ma wuoyogi ineno ka gitimore ni motamo wang'i. Kawuono yie e chunyi ma iye mondo iyie warruok. Nyis Yesu ni Yesu wena richona. To wabiro lamo Nyasach warruok kodi sani. Kata tuo moro ema sandi modak e dendi machami momiyo iwinjo kichiegni gi tho. Yie yie kuom Yesu nikech Yesu e jachang. En onge tuo matame chango. Adona alam kodi Nyasaye kata odi machien oketho mama. Yud yie kawuono iluong Yesu e odi kanyo. Yesu e ruodh kwe, bende en e ruodh hera. Kiluonge obiro duoko kwe gi hera e dier odi kanyo. Wadwa lamo Nyasaye kod janeno manena sani, yud yie go chonge piny kiyie mondo walamane kodi Nyasaye. Wuoro maler, e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, Iseneno janeno mogo chonge piny dichwo ma koro chunya lit, ma ywak mondo iwene kuom richo manade momiyo owuotho e chandruok. Dhako ni Ruoth akete e lweti, wene richone. Rawera ni gi dichwo ni Ruoth akete e lweti. Nyaka jaduong' ni gi dayo Ruoth itim nigi ng'wono. Aselami ni jonenogi moro ka moro. Nyasachwa mondo iwenegi tikechgi, itimnegi ng'wono ilochnigi. Gik ma jochiende nomako ngimagi matek, Ruoth mondo imuk igol oko. To teko mar remb Yesu Kristo mane ochwer mondo opuodh ng'ato ka ng'ato. Ayie ni isetimonegi kendo iselochonegi kaka Nyasaye. Duong' kod pak loch odogni manyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Ago erokamano ne Nyasaye mwaselamo. Yud yie kiluongo Yesu nosewari. Atwa mikawo en dwaro kanisa kama inyalo winje wach kod puonj ma minya donge warruok maricho mane otweyi weyi mondo ibed janeno kuom teko ma Nyasaye timo ne joma oyie. Koro kaw atwa madwaro kanisa kama iyalo injili mar warruok mondo ichop kanyo lwet jotich Nyasaye man kanyo biro konyi kendo e asara misedhi lwet jolemo ka wuondi gi ajuoke mag piny ibiro ywago nikech ibiro winjo wach maonge gima ichule to Nyasaye timoni ng'wono. Atieko kafulo nyinga an Bishop William Abol, ajalego moro malanga e piny Siaya County. Dalawa ni Matera School kanyo, sani adak e piny Nairobi ka. Adak e piny Olympic Kibera, kendo piny Kibera kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwaki ka in e piny Nairobi ka mondo ichop e kanisa mwan go e piny Kabira mondo walam Nyasaye, mondo wapuonjre kendo ka in gi wach ma didwar mondo wagoye mbaka, bi abi kanisa e piny Kibera Bi abiya nyaka Olympic kasto igona simu e namba maringo kagi. Idha idha gari town railways bi abiya nyaka Olympic stage go sime mondo a direct kaka ichopo e kanisa kama antie. O e, kata ka in e piny Dandora, ka Dandora kanyo wan kod branch, Kayole be wan gi branch Kayole kanyo. Wan gi branch e piny Oyude Asembo, wan gi branch e piny Kabondo. Wan gi branch e piny Ugenya Sega, wan gi branches mo kuonde mopogore opogore. Koro kigoyo simu, abro direct kaka ichopo e kanisni mamawa. O, inya yudo puonj maga be YouTube account mara. Nying matiyogo YouTube en Bishop William Abol. Ibiro yudo puonj mag wach Nyasaye kanyo kendo Nyasaye biro gwedhi. Namba simu 0721 280025 Airtel 0782495083. Namba go te ni screen kanyo inyalo kawogi mondo igoch mondo wawuo. Nyasaye ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.